thuolo mar timo gik manosingo mondo timre. Okay. Nitie wach moro makoro kelo liet sani. Wach mar osuru. Wach osuru ni en wach ma ji goyo mbaka koni gi kocha. Jo Kenya manitie dala, manitie town, jo manitie serikal, nyaka jo od bura. Jo manitie serikal, nyaka jo od bura. Ji go ito wach osuru ni dhi bedo nade. Ahinya mutende kod weche mag geno. Odiochieng' ma kawuono jatend piny kaachiel kod jalupne owacho ni finance bill ma 2023 nyaka kal. Nyaka. Ma nyiso nang'o? Bati. Gichung' mondo giti giteko margi mar ofis gagoko koso en ni ginyalo miyo jopiny thuolo mondo dwaro mar jopiny mane choko cha mondo bende oyude duol. Mane gima temo penjo ka mondo kaka winjo ka samoro wuoyo gi jotelo gi chung' machalo kod ma jo Azimio nyiso jogi ni dhiuru mondo nyaka uneni chikni kata dwaro mar chikni olware od bura. Ang'o matimore Kenyatta? Ing'e Bati, Owidi ni en ng'ama respect sana kendo waa kode mabor. Konya biro TV maduong' Kenya mzima kaka Ramogi mawach ni Raila riambo kaka boss mare apani oko wacha dier. Number 1, Raila Odinga ni osemanyo telo to kaka Nyasaye oseketo wan ok wayude. But Raila Odinga ni sani wan ka nikech freedom of expression en ma osebede forefront mar freedom of expression. Sani joluo kaka nok wayudo kata telo kaka ne wamanye. Counties makoro ji tiyo kacha mino kaka dala wakucha Uma Bay kama wae kode ji dongo matin aneno ka Gladys Wanga timo tich maber. Idonjo Kisumo, idonjo Kanye, mano Raila Odinga imo kelonwa. Sani Raila kowacho ni bech bidha dhi marach. Wadhi dhi streets Friday. Kendo kuchop Friday kapok wadoje street. Raila Odinga kowacho ni kiny wang'anyo. Kowacho ni kiny wadili gi jogi, wadili kodgi. Awanda ni osiepna ni odak Zimbabwe koser Kenya. Nikech ka in ja Kenya ing'eni Raila Odinga kowacho ni my route manego. Ing'eni Owidi problem ang'eni osebedo problem nikech en be wahere ong'ama ber. To telo ne be ok rach. En mana ni network olal matin but ong'ama ber ang'e capacity mare. Ing'eyo Raila Odinga ok tim ga nomination. Raila manyo piny en busy. Koro jo ground gi ko malo Owidi matin koro oluwo Raila. Mano koda ni wadonje. Finance bill ni nyaka jo Kenya wane kaka wadonje. Nitie problem. Gini kodhi kako dhi ni wadhi hinyre. Asebiro kama seng'isi ni Owidi jaduong'. Meluya moro nong'isa ni omera Weke. Meluya manigi pesa sana. Ni Raila Odinga kade onge. Boss mar bwana ni donyonowa sipea. Nikech en okia consultations. En sani no giwacho ni ng'eyo jo pikipiki bro bedo gi mtoka. Mama mboga bro bedo gi supermarket. Jo supermarket bro bedo gi multinational company. Sani mano en story pod warito. What is happening en ni joma jogi negi tiyogo magi nyono wa kagi kwalo wa. Ema koro gidwa deal go kaka funiously. Owidi kaka weche dhi nyathiwa. Jogi bro biro golo go office. Gi wakna. Karomo kod gi kucha ni Mai William Ruto cha. Ng'ama ywakni? Jo ground. Jo boda, jo mama mboga, jo simiti. Be setero petition mari wagi kamora mora. Ang'iso gi ni dong ne gigocho ne boss margi. Gimanyo Owidi gi boss gi gitere petition. One there wamane wapako nolwar bugo kaka pile. Bugo kaka pile. Gilepwa. Koro Owidi modil gi jogi. Jogi to kaka weche dhi Bati adwa ni winja. Ni tarik makawuono.
gas pod ni piny, ng'i tarik ma kawuono bei mar stima pod rach, ng'i tarik ma kawuono bech mogo. Owidi gine ma oro SMS kama mogo chip wan wakia wacho ni en 170 dala kawuono 240. Owidi orna ge SMS no kiore jogo konya ambe uda dhiambo ahinyra